Ka wadoke kaunti ma Migori eni udi ariyo nyowang' molokore bure yaro kiwilwe kin familia ariyo gweng' mapith korang'we sublocation mathim jope sub-county ma Uriri. Jo Juma Mioler. Jalup chief no ma sublocation mathim jope John Kerry Otieno wach ni yuarok no mane ochakre matin e kind familia ariyo yuarok maiteno kod yuarok malo ne ojimbre bang' achiel kuom familia mabende koro yuare loni ne ogo kod lisasi e kinde yuarok no. Otieno wacho ni bana bang' dakika machuok bang' ka jalmoen kaka Charles Ogejo ne ogo kod lisasi bamne ema koro dhao ne ochakre yanga mabende ne omiyo jogweng' mopogore ne obiro kendo ne oto mach e od jal moro mosen kaka Meta mabende wacho ni ne nitiere e yuarwogni. Jalup chief ni wacho ni oganda giko ne pok odhi mar moko ot mar ariyo, ot ma oriko Meta kaachiel kod familia mage ne oriko ni opondo e mobila ne ochopo mapiyo kendo ne oresogi. Kabende wacho ni bang' ka ne oseresgi jopiny ne ochako ringo modhi kanyo kendo wang'o ode ni mar ariyo. To that incident samodini yono to wachore ni wuodo kelo bilo owadgi Peter ogogi Magina koro kaneno wuoyino iluonge ni Charles Ogejo ma jega 35 kama Magina kale bam ne mutuchgi koni koro giwacho ni ng'ama ogogi Magina na oringo. So CS gi polisi mo yani ubiro watemo kuyo ka gidino ne Meta e ode gi familia ne reinforcement oyudo kwa Uriri OCPD ma Uriri biro gaskeche mwagologi bang' gologi kwa gikwe police station cha ogo masimu ni koro giwang'o ode metro makoro ute ariyo owang' morumbore piny te. Otieno wacho ni mwandu mopogore ne owang' e ute ariyo manomo kod jopinygi. Kabendo medo ni kata mana pikni ariyo bende ne owang' kod jopiny. Jalup chief ni koro kwedo tim achiel kod mae kabende koro kono ganda ni koro were kod tim mar kawo chike lwetgi. Otieno wani lobo bende nyaka sani koro kelo yuarokni en mano bede ko nitie doho kabende deber ka familia ariyogi koro dhi mana mos kendo koro chiw thuolo ne doho mondo koro chiw ng'eto mare. To gigite biro mane kech wach lo moro mosechendo kanyo kabisa te chien kanyo ne wawuoye koro atemo kwayo ni wach ka nitie to ji obed piny owuo molo chwero remo osebedo ga wach lo kabisa magiseyuare mang'eny magisedhi e court ma en wach mani court ng'ok onego bed ne giyuare kendo ka wach ni court onego bed ni giyuare mondo giwinj gima court wacho en gima oseyuare ok machiegni. Ne okwayo ganda e gwego mag pith Kong'aro ni koro bed mana mos kabendo wacho ni obila kodhi nyime kod timo nonro. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma.